Tucho e boma kata e gwenge mag Baringo mathoth nyithindo manyiri e gwenge ma Baringo kama lwenyo okwako sani koro oyo somo kalore ne gionge kaka ginyalo yudo taulo mag ria kaka kinde machon mane giyudo gi ma onge chandruok moro amora. Maen kalore ni lwenya koro miyo wuotho dok matek kendo manyo taulo go ok bed ne gima yot. Jarit nyithindo manyiri e skul primar ma Chepkesin Maria Chesun oko ni kwan jopuonjre madhi e skul no osedok piny ka koro gikwa piny owacho kod riwruoge ma ok mag piny owacho mondo mi ochwal badgi mar reso ngima nyithindo go mondo mi gisom. Riwruok mar New Dawn ne osechako chwalo kony e sikunde madhi abich e gwenge makono. Jaod bura makono David Sitoi bende okwa piny owacho mondo konygi e keto kambi mar obila e skunde mag piny owacho mondo obed arita mag jopuonjre e gwenge go. Do not access. Leave alone even they do not access it completely. There are not shops here. They are not being sold anywhere. So that is something which really needs a lot of thoughts. And I would also want to request our elected leaders, our county government, let us try and support this community who feel isolated. We are requesting the government, we need to put up a security camp here, and we are requesting an RDU camp or a GSU camp to be constructed here, and we have the land. Tuna bill kwa well wishers. Hakika yale huyu ameleta ni ya mwezi February na March. Lakini tukiendelea mwezi wa 4, mwezi wa 5, hao watoto watafanya nini? Hapa ni msituni. Hakuna chochote. Sasa tumeshukuru kwa sababu mlitusaidia kutuletea hizo vitu. Ntola nyakora mgajwango bende wacha kwa kawayo machele chendo